ana yude guwiya. Ine mayudi ga. Kaparo ndalo mane watugo banta. Yogi jalweti. Jalwata? Okadwa biashara. Los Martin. Martin. Kasri. Ndai moro. Ndai moro ini. Ando ngina don. Hoste. Ndai moro ini. Smartek. Sawa. Olema. Mani ole na di. Ngesa. Ya, ini. Kasri. Anyi sini ndalo mane wawedhi namcha. Omerantia dumo mane kapono. Ere pek putu bwana. Kitungu auso kata polwani go. Mia putu mia gine ne. Toothpick e. En toothpick mo toothpick. Mana me chuogo gigo kisetimo jo kichuogi. Ne waket gicha kata chalma mocha dhi wang'na. Ongo sida baba. Ibe timing. Ready? Nyatino wote baya kama dango ya. Iwinje nade? Mai wote di 10 by 10. Ate donge kata kachumbari. Na bire ya pa. Hello. Na bire ya pa. Hello. Hello. Namcha podi diga. Merukusi wakati matek me. Namcha rach bwana. Ana duga dhi nam ndalo mokariyo wana ma we mani idhi tera nam. Aduga chiko gogo kanyo. Ayudo ka gogo wana maka kuna. Omeje Sudan ji Uganda ko biro dugo mako. Omeje kanoga hawa gi net. Koro unuga ba. Ini unuga ba. Yo kaya kwa be kona rach bana Uganda. Ayo kana basa wa gi net chabwa. Kuchidhi gotieno. Kuchidhi gotieno. Ne wadhi gi teni mag chunduni. Ai, mano nugo runo manadi. Nudhi gi nyagile. Anga nama. No manadi. To ini gino bise chamo ga. Wala koro kwar chal ga mo. Gara mitni. Kama no kombai. Kombai. Ini na. Maleta. Bwana mena. Tukata ni bwana ni mauso ni ngeni poka bele. Ba luti be. Bwana no be. Oh ya. Manya ni watira ni no be. Sawa. Koro atimu mana? Setiye. Wana kada chup dala ba. Adong koro gonya wa. Gonya. Dala. Wala gonyi ka ngoja. Pati minha pesa. Ni? Nangari, minha pesa bora. Pesa. Ma biashara. Ito kare walo bwana. Koro walo nadi. Mimi ya ba jadi dana mi pesa be donje dir. Rana na ba ya ba kweri lai. Koro ido la chaka mi baje ke. Mano kane timni ya. Iri ting moro ka tendo baje tibika baje makao. Mano gi ma biashara. Sama nyisi ni mi ya baje ba wa tini na gi mi pesa. Pesa ki pesa ki baje chal re ga. Tudongi no pesa ne ma kilo baje ano. Ba sino akini no kilo baje no. Baje ne ma kilo pesa tudong. Koro pesa unge nadi bana binae. Bwana kanyale mi pesa bwana. Okinyala ereka okimia pesa dije cha baje. Tungi mi baje ni mi pesa. Ni mi pesa. Ana mi wa pesa. Speak mi cha. Hii mi pesa mepenyini pesa mi dwa mi baje. Ngini nja wala memechu. Koro mechu nadi. Lo kola ti mechu. Koro mechu nadi. Nyalo uso ne ngato gimo ti bukri no mi pesa. Ereka kama bwana tichamo gimonyiewe. Atamo gimonyiewe nadi donge rosa nyiewe. Ngonyiewe. Donge sa nyiewe gi pesa. Koro dwa pesa. Koro nyiewe gi pesa. Ini me uso no kungi gol pesa ni. Ka gol mare. Koro nyiewe gi pesa koro ibiro pesa. Gol pesa ni mondi ka gol pesa no mondo koro wanyiewe watewa. Koro wanyiewe nadi itere kaka senyiewo mise chamo. Okna sa cham iwinjo. Ani mi agi moro na cham, achamo ndi ayudo kami. Donge winjo ka puoch. Bani ngeni ma Be biashara. kara chul puoch ma puoch kono. Koro chul na tu se chamo. Bwana ne. Ya pesa ma kati ya tokae moku ya. Kana mama kontina kila kitu na achiel kata ya koro hiru mari Adi kitu list ka ini wante. Get list. Bedo wante na wan baja. Yo wan baja na kanyali ni pesa bwana. The boss. On vous a parlé de nos deals. On vous a parlé de nos fortunes.